ng'ado wi. To koro un kaka jolony e weche mag uchumi, sirkal otim nang'o nikech un gi be manu nyiso ndalo moko ka ni gima sirkal onego tim gima dho ngere luongo ni broadening the tax base. Man jok manok chul usuru oketnegi usuru moro matin mondo ji otim usuru. Nikech kuonde mang'eny ma ji ok chul usuru. Ing'e ni jakom mar KRA, ing'e nyinge, iluonge ni Mwaura donge, en gi history ma ng'at mok chul go usuru. To en makoro bedo jakom ma chulo usuru. Donge man en wuondruok. Basto ne ka jatend piny oyier ni wik mokwongo, ing'e ni wiya ok wilga. Nowacho no, dhiuru mos iwach mar choko usuru. Ahango, donge in gi rekod no. Bas kendo sani, dhiuru haraka iwach mar cholo usuru. Emomiyo KRA is not meeting the target. An ka nabed jatend piny, dacho ni KRA, nadwa ni chok 2.7 trillion target. Donge? The right na proposal kakidwa choko pesa no. Mondo wacho no wuok kuom KRA. Kiko wogango i State House. Mane kakitimoga. In ani bed ni in guguo kidala ni to kendo in migweyoga. KRA en gimo bedo hard kod jatend piny. Nyaki tum delegation. Kata in kidhi ot sani kwa seloso kichopi ot kichal penjo jaodin to iteda ngono tichiele nadi to ikete otungu in chop tibet nyamin ket nagi miloso ticham in idwaga kendo ni wach no tungu ne ndo ngado nadi nyanya ne gin wach ni KRA ami target mahama kante gimi dwa kuoma kwaya donge kante bill midwa propose nikech aloso go KRA ginyisa nikech ingen jogi apuonjo gidonge gin san professor gini kaka jogi dwa choke ni okubinyalre to kendo target ma this year okubiro chopo kakidware no nikech mokwongo gini chakre malo ka jatendi wone moko dwa chulo en odwa ng'an mochulo mar ariyo jatend piny bende wacho no choke uru kendo kukuchoke mar adek seche mi introduce taxes ni Trevor nitie jok midhiro piny mar chiemo wachni kama iluongo ni budget line donge wapim nego kongo nikech kongo yot nikech mama notedo kongo neno seche ma i add taxes i taskacha donge ka taxes obedo mang'eny e taska nitie jomoko moko ok bi madho taska donge gibro dhi madho changa ok chuli osuru donge taska tichulo ang'o osuru in wang' osuru kose iwito koro medo taxes no miyoga koro ok inwang' koro kibedo ng'ama generous machon wawe mondo joma ng'eny o afford taska mano nyiso ni you are widening the tax base to ki add taxation to nitie jomoko ma koro ok nyal chopo kumikete no gidong ka koro gima gidhi madho busa ma ok chul tax gidhi madho changa iloso yokozuna ka ibro ka jibro madho kongo to mer ka ni to tho by the way inyalo nwang'o ni ka ng'ato osemadho kongo makata obolalo wang'e amotho sirkal biro kendo en motero ng'ane osuptal to chulo tirango kadi yik jogo en ga double expenses koro ana kwayo ne jatend piny dwa chon KRA kwa dwa choke nadi kawuono aromo kod association ma petroleum to ginyisan VAT momed ma 16% ni gibro nwang'o ka bro bedo matek ni gichoko unless gikawe at wholesale level koro jogi ong'eyo kaka kata jopiny wito ga pesa nikech ng'eni kiwacho no ng'ato biro kawo pesa biro kawo mafuta ma boda tidwa ni miye VAT receipt ng'eni printing VAT receipt cha achiel cost gimo 8 to 10 shillings donge koro ka msachi yani ohala mari en siling adek tidwa print receipt mang'ato kawo mafuta matin ma idwa tiyo gi siling 8 ibro timo nang'o ibro insist nukoro okitum nade okimiye receipt to ka okimiye receipt ibro dhi ma okiketo VAT ma sirkal dwacha donge ng'an mowito pesa en sirkal jogi wono ng'iyo kaka pesa iwito kata sani kidwa dwoko pesa dwa dwoko garama ma pinyi ot pinja ot tinde wanwang' ka garama odhi marach dwa dwoke piny nadi to gikonyi to kibiro kiwacho ni kawuono jibro chiemo gustima mokwoko donge ibro no kifail penja jogo gimidwa notim to gibonyisi to koro karang'o maber e bill ni gima ber e bill ni actually josiayo bed mamor josiaya ineno wach ma transport taxa mowach ni kidwa transport niang' ing'e jo Kabras biro Siaya to gikawo niang' Siaya
to gitero Kakamega ma kata Josia konwang' adi siling 1. Koro sani ka bill no kalo to rengo bro nwang'e pesa kanyo, obro choke pesa moko ma nitie gik moko malamlam. Basto mar ariyo ma inyalo paro no bende ber kanyo en wach maru kaka chiro wach ma gimiluongo ni declaration mar taxes no donge. Declaration mar taxes no ober en mana wach ma fine ne kaka ni oket gima ber gi marach at the same time. Koro ingen ochuni nyaka ikawgi kaka ng'at moketo pili to keto skar. Koro biro chuni ni chama nitie kuma mit to nitie kendo kuma rewi to idhi adhiago mbele. To bas ma adwa nyisi mogik malith mogik mani malich mogik en ma mafuta cha. Ing'eni komed ma mafuta ma wacho no en 8% to kete atamala 16 donge. Nyiso ni mafuta bro idho go either siling 10 ama siling 12. Ting'eni aloso wago Jumatatu, ing'eni chieng' Jumamos na idho matatu ka ok we ot ka dhi go i town. To ne ginyisa no ka giketa kitani to gidhi double fare. Koro ing'eni kiwuok kuma dakie nyaka town en siling 50 donge, bro bedo 100. Rongai kidhigo nyaka town en ga 150 ka en peak time donge, obro bedo around 300 ama 250. Githurai 44 kibiro koni en ga around 150, gibro mede to bedo 200 300. Mano biro nyiso no dhi tich biro bedo matek moloyo ni ji donge. Koro mano biro ketho ohala. Nitie jomoko madhiga e siro to waro kata mano menagi ama waro kata alot gi to biro uso koni kacha. Nitie kata kidhi Kenyatta market nitie wakina mama moko man go kuro ma uso rech, nitie kumiluongo nu Kenyatta market mi use rech kanyo. Kodhi nyiewo rech donge rech biro idho. Koro ing'eni seche momed mafuta kila kitu biro idho, nikech kila kitu dependi mafuta. Kata idwa mana nyiewo mkate biro idho, kata mogo mani wacho na biro dok piny biro dhi malo. Koro gik moko biro dhi malo te kod around 10 to 12 shillings. Okay. Ting'eni jomoko bende gikawo advantage. Ing'eni Jumatatu kowinjo nyalo med gimo to gin gimedo moloyo. Koro mano biro chando jopiny. Koro jobura luongo pach ji